Machiegni chenro mari mar kuku mar wach-Tudruok ma kawuono ne wadago mbaka weche geko mag lony ma nyaka kawuono ka itudo koda ka gi ng'ol mar dhano kata mar chwech. Ere kaka lony ma kawuono ni nyalo konyo jogeko mantiere koda gi ng'ol mondo mi ber ngimagi kaachiel to koda yorgi mar dak. Kisungu wacho ni disability is not inability. Mano manyiso ni ng'ol ok en koso nyalo mar timo gimoro. Live chenro ni eri nyinga en Harun Otieno Kawenda, mokwongo en nyadendi Joyce Ochola kaachiel to koda ka gi migosi Shadrack Otieno mawuok e riwruok mar Enable Africa. Machiegni chenro ni eri nyaka chopo giko mare chenro mari mar kuku mar wach Lolwe TV nikech gini en marwa. Nyadendi Joyce, ami thuolo mokwongo mar mos jogeko maneni tinyiso ni ng'a tiwuok e gweng' mane? Okay, an kachako nyinga Joyce Ochola Onditi. Awuok Asembo, Kanyikela, machiegni gi Lwak. To abiro e program ni kalure ni nasomo e St. Oda School for the Blind. Mondo koro wachwal chenro ni. Inya Lwak Girls? Hapana. Anya Sigir. Okay, don't go inside until machiegni gi Lwak? Yeah. Oh. Sigiri dong kiridri gi piny matin? Kiseka Lwak uridri kama gugu ntini? Okay, kawono kwa lose wibe mwasige. Inani jedong Shadrack? Ero kama. Ami thuolo mar mos jumane ni jedong? Ero kama Mr. Harun. Yes. Anilo wani Shadrack Otieno. Yes. Ati organization nilo muni Enable. Yeah, kaka computer instructor. Okay. Yeah. Kaka jalne ero mapuonjo weche mag lony nyaka kawuono. Kamano. Ero kamano ahinya. Nyadendi Joyce, yiena mondo mi achak kodi ni bedo gi yiena mondo mi ati gi tamre tiyo go niri. Bedo gi ng'ol mar wang'. En ginero mineno ka chalo nade, tiere gimoro ma okosore kuomi koso onge gima okosore kuomi? Okay. Waromaro gi jogo ma nigi wengegi kata moko ng'ol. Nikech mokwongo kise accept, iseyie ni ise ng'ol, to gigo te biro. Koro yani the rest counteract for that I may lose no. Koro kiseyie, everything is normal. Atimo kaka joma neno nyalo timo. Ema ng'ato no penji gimoro to nonyuoli kama eri koso gini eri oyude widongo Joyce? Mato oyuda widongo to tieko school form 4. Ah? Tok form 4? Yeah. Nineno konyuoli nyaka chopo tok form 4 koyudi? Aneno konyuola nyaka chopo 2015, and then I lost my sight. Okay, mos kuom penji ma eri. Dakika achiel kende. Ubedo nade? Mano timore nade? Okay, kana tieko school, being ni the family is not able, naneno ni mondo an ba konyo jonyuol manyo fees, and then nabiro ir sister na Kisumu, ne wadak Mamboleo. Then I was working in an M-Pesa. Koro kana tiyo M-Pesa, to ne nitiere customer, I call her customer nikech ne first time mananene, and then M-Pesa you can't ask so many questions. And manani the service emi offer, and then the customer you own. Koro ko biro to nyiew credit. To odhi. And all this time the person was just around. Ko duogo godhiambo to penja no nyalo withdraw. Tanyise to okona ni mondo arangre kaka inyalo withdraw such a certain amount of money. To nitie karatas ma jo M-Pesa nigo. Koro during this process kang'iyo ne to ne nitiere gimoro mokete chupa. Being ni M-Pesa koro nyalo gik somewhere here. Koro oyawe to kanyal timre nade. Kanyal nene. And then koth nochwe, koro be noyuda ka yweyo pi mane odonjo e pesa pare. Koro the process mang'iyo nego gini to yaw gicha. To kaka nang'iye nikech nyaka i maintain eye contact gi nyalo serve. To sprinkle e wang'a. Ko sprinkle e wang'a to kakulora to ole wiya. And then from there my ass popped out of the socket. And then I went to Russia. From there to now bedo for 1 month for Kanem. And then I check a regain sight, and then I check a lose it. Mamani ke pinji bido ng'at mong'ol? Yeah. No kwali? No. Okay. Wako dhibia na mala yero dino. Okang'eyo ni Shadrack kiwinjo siganero matinde ni ginero ma kelo lit ahinya. Kata kamano ang'eyo ni chiedo niri. Ok en mana ng'eyo kaka ng'ol no biro kidiri gi ng'ol. Wang'eyo yore mar kaka lony manyalo kawuono niri konyo ngima nero mar jogeko mantiere koda gi ng'ol. An napenji go ni to ini ni ng'a kopogore koda gi nyingi to gi tich ma itiyo nero mondo ilero mathoth ni to who are you gi dho Mbogo?
I'm a computer instructor. Which I can now say is accessibility specialist. Yes. Kaka mantiere gi ng'ol mar wang' nyalo access contents mag computer, nyalo tiyo gi computer, wapuonjo gi yo mag nyalo interact gi computer mondo gimbe gibed kaka jok man gi wang'i. Mano gima watimo. Riwruok mari mar Enable iri osebedo kuom thuolo manade tang'o motimo thothne ahinya? Enable as an organization ochakre 2009 with one station at Thika School for the Blind. It is now almost, I think I can say, over 10 years up to now. Wantiere gi what we call now accessible technology computer labs in around 6 schools in Kenya. That is, there are around 8 labs. Koro kanyo tiegruok matimo wapuonjo jok man gi lony, man gi ng'ol mar wang', basic computer skills. Ka gimbe ginyalo tiyo gi computer mana kaka joma neno. Ere kaka itime jalundo nikech ang'e ni onego bed ni wang' aneno keyboard, wang' aneno gik masomo ka chande. Ere kaka itime jalundo? Kamano. Yes. Koro mondo nikech koro wan jomok nen koro ok focus o gin screen. Koro wantiere gi software, special software iluongo ni screen readers. Yes. Ma koro nikech koro ginyal neno screen, koro gitiyo gi itgi. Yes. Koro it is the sound. Yes. Matiyo godo koro gitiyo godo mondo ging'e gi navigate through the computer. Ang'eyo ni seche moko simba loso koda. Mamano nyalo bedo ne konyo ng'at ma seche moko ok nen mondo bi winji. To ere kaka adwa ndiko because koro BE koso ndiko gi ndiki. Koso bicha ka ndio bi to nyisa ni mano bi. Koro nyaka adigi gitende moduoge ima i sound bari ye kang'eyo. Yes. Luwore gi kaka ng'ato osetiyo kod lony ma en godo experience, nikech sama gichako puonjore computer gima gikwongo gilearn mostly en keyboard. Nyaka gibed ni gin much versed with the keyboard, nikech koro mano what we call now the input device. Being that ok ginyal tiyo gi lwetgi, ok ginyal tiyo gi that wang'i mondo gine gima ni kanyo. Kata mondo mi koro ging'i kaka ginyalo move from one app to the other, that is for the mobile phone. Koro nyaka gi understand keyboard kanyo ere ma gitiyo godo from all switch on computer nyaka sama ng'olore. Koro okwongo understand keyboard, the position of the keys maber. Through the help of the screen readers. Konyo gi kabisa kendo kasto wan gik miluongo ni keyboard shortcuts. Or now the keystrokes. Gin gi keystrokes luwore koro gi screen reader motiyo godo. Koro ni keystroke, each and every screen reader nigi keystroke konyo ng'ama ok nen. Koro onyalo navigate through the computer easily without any problem. Aneno ka Shadrack dhi lal ne dana moro penjore dala navigating stroke gik mathoth. Shadrack dhi lal ne dana moro. Jatend Joyce, awinjo gima migosi Shadrack temo pimo ni nyaka ing'e kuond ma letters kata nukta gi nitiere. En gima gitime nang'o? En gima ikawo lweti tiketo kata chande, igoro ni chat moro, iketo kite moko timulo godo. Itimo gini nang'o? Not really. Kaka wache ni through the aid of NVDA, wantiere gimoro miluongo ni NVDA, non-visual data access. Koro ka isetiyo oketonwa mano, o install e computer, koro wuoyo, and then nitiere kaka odhi kete to gini somo all the keys from the top there graph escape to the bottom control. Code through kamano. Koro and then with the help of some they look like what do you call them, kadash kamai. Koro entiere F gi J. Koro from there iketo lweti kama. To lweti ariyo gi mathuon dhi bede space bar. And then koro bing nini sesomo keyboard gino niewi. Kenya sebo gwedowa gi koro omako gimupuonjino. Koro from there anyalo ndiko moingo ng'ama neno nikech inya ndiko moingo ng'ama neno. Eni akaki imedo practice pile. Ekaki medo ng'eyo keyboard koro imake. Then ing'eni from F adhi e G to from G H then J. And then up bing'e gima timore then like that. To mano lony inya tiyo go nyaka simu bende.
Ya kaka simani atiyo gatia. Live chenro mari mar kuku mar wach miya challenge kairi gi Joyce ni en onyalo ndiko molo kata mana an ng'at maneno. Mano gima nyaka watim ni screen kairi mondo bang'e to en adieri manyalo timore koso nyate molo chutho ire gik mathoth mokalo ma in able timo kachiel to kod ngimano ero mar ng'at man kod lony. Ere gima ochuno ni nyaka gibedo koda gi lony manyar kawuono ni mondo mi kony ng'ato nyalo paro ni to konyalo ndiko ang'o machune ni nyaka kompyuta gi ni nyaka ng'ego to in bende man gi ng'ol mar wang' dala kanyo ero inyalo ng'eyo ni mairi en gima nyalo konyi en chenro makare to biro nyiso mathoth ni to gima gikonyo ji nang'o to ere kaka inyalo donjo mondo min bende gipuonji mondo bende ing'e kaka inyalo tiyo gi tim magieki ma Joyce wacho ni puonjo gi nire. Akawo yo mara mokwongo chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Machiegni chenro mari mar kuku mar wach live kawuok e studios mag Lolwe TV. Wenda kawuono niere gin ji matindo ariyo, nyadendi Joyce Achola mabe nitiere koda ka gi ng'ol mar neno asto kachiel to koda ka gi migosi Shadrack Otieno mabe nitiyo kod Enable Organization ma wuotho e skunde kendo gineno ni ng'at nero matiere koda gi ng'ol bendo puonji ma odonje ogandawa mobede yo nero makare. Chenro ni eri tielo mari mar ariyo kuku mar wach Lolwe TV nikech gini en marwa. Migosi Shadrack mondo miya aduoko nikech samo akaw yo maro awe ka ine mano watiere kodi koda gi penjo. Nitiere gimoro ma neno e otas moro kacha mondiki ni inclusion. Okang'e ni onyiso ni dhano mondo bite wariwre machiegni jogi mani kod ng'ol te koso nyisa moje to. Okay, we about inclusion. Wamini gimoro amora wadwa ni mondo jok man gi ng'ol gimbe ginyalo access any document, any device kwadok e computer, ATM, kwadok e mobile phones, any device, anything. Kiko bed ni gimoro wacho ni makoro ng'at mong'olo nyalo makoro kete tengi. Yeah, kata website kiloso to make sure ni website miloso be ng'at mane gi ng'ol mora that is kata en ng'ama ok nen, ng'ama nigi shida mar wuoyo, timo ni cerebral palsy, onyalo access that website. Kaen app be ng'at mantiere gi ng'ol nikech sani ere wan gi lony mamalo gimoro amora itimo through computer kata simu be gimbe ginyalo access gimoro amora mantiere gik miloso. Ema ng'ato no penji ni to seche mondo imagi ketime do nyaka bed nitiere yore moko manyalo konyo manyalo jolo yor lony manyaka wuon mano nyalo ni assistive technology mondo miyo mi ng'at mane kod ng'ol ubende odonji gidombo kachi ni fitting well in the society. Nitiere koso onge jalo. Nitiere ko we about assistive technology, we about gimoro amora manyalo konyo ng'ata man gi ng'ol mondo mi endo fitted the society. Wachako gi jok gi wuotho, jok wheelchairs, that is a technology. Kwadok korka jok mantiere gi ng'ol mar wan, white canes, that's assistive technology. Jok mantiere gi shida mar it, gimbe gintiere gi gima konyo gi, hearing aid mar gima konyo gi mondo mi gimbe ginyalo winjo matin, that's a technology. Kanye ema chake wantiere kendo gimiluongo ni the street leaders makoro watiyo godo mondo mi wakony godo jok mani ng'ol mar wan mondo gimbe ginyalo access contents mantiere computer gimoro amora ma ginyalo tiyo computer kaka ng'ata bende maneno. Kapo nono ng'iyo kwan mar jogi kuma mantiere koda gi ng'ol, inyalo wacho ni kwan chopadi kaka organization matimo puonj gi? Okay, kaka organization matimo puonj gi worldwide according to the UN, you know, only 15% of the population, that is close to 1 billion people in the world are people with disability. Kwadoge Africa, teno kajogi eki ng'engi gi developing countries. Kwadoge Sub-Saharan Africa, one only almost 80 billion people are people living with disability. Ji mahingo milioni 80 gin jogi eko modak koda gi ng'ol mopogore. Mane momiyo sama igoyo mbaka kuku mar wach to nyaka wang'e jogi eko mantiere koda gi ng'ol molo chutho kaka lony manyalo kawuoniri konyogi dak engio mari geyo makare. Aredo mo community organization maru ni otiyo nang'o ere akuyudo ji to un jok ma uchajo pesa koso kuchaji karo na kwa duka nyero yena mondo mi apenje nyadendi Joyce gimoro. Be ineno ni lony manyaka wuono en gimo chuno manyaka dak godo nyaka konyi koso nyalo dak kata onge. Nyaka dak kode. kalure ni en ngima masani. Nikech ka wadoke computer. Chuni ni braille books ma wan godo en bulky, en gima indike in volumes. Okinyal tinge mani yecho kata bag ma in godo.
Koro kidhie computer tinyalo access notes. Tisomo with the aid of NVDA, that screen reader. Sama wane break ni nyisa ni nitiere e college kendo isomo teaching kata mana bedo japuonj. Ng'ato biro puonji ni be nitiere seche moko minyalo wacho ni Joyce nitiere koda gi ng'ol mar neno, omiyo penj ni ok okale maber, iduoko nu wang' chien. Koso en macha gimoro gi gimoro timore kono bene timore. Gimoro amora timore kaka onego timore klas achiel, kar nindo achiel, kar chiemo achiel, penj achiel en mana ni koro wan wandiko e braille, gindiko in print. Mok ni nyalo wacho ni Joyce ne ok okalo nikech en kod ng'ol mar wang'. Mano onge, nyakikas okanda. Yeah. Erokamano ahinya. Shadrack, organization utiyo nang'o? Uchajo japiny koso kuchaji, enrollment timo nang'o to untiere kuonde magi? Okay. Wan onge pesa moro amwa chajo jopiny madonjo e program. Kaka nasekoni mokwongo wantiere gi labs what we call now the accessible technology labs. Aboro e skunde auchiel e Kenya mzima. To labs gi wapuonjo nyithindo, wachako puonjo nyithindo chakre klas achiel nyaka klas aboro, kendo form 1 nyaka form 4. E classes gi te. Koro onge gimoro amora manual wach ni keluru pesa tek ni koro gisetiyo gi the school administration mantiere kanyo ero. Like Chenro School for the Blind. Technically, I think they enrolled at Chenro School for the Blind. Obro attend computer lessons. Manaka konya lo attend Kwano tire benge makaluje. Kaluka wantire Chenro School for the Blind kende. Karakanya. Interior Siaya County, James Sub County. Kama ngere sana lor kajuko pere. Okay. Kanyima wantire. Kono nyithindo tema Nyanza obia lor ngami ukonyi. For now, wanyalo atoni kagidwa ni access computer. Do one chan mar mondo mi wa extend nyaka keyboards. But for now wanyalo wacho ni alwor kanyima wantiere magi nyalo access computer, that is un organization jero ang'amo no ugero school achiel to ket ma nyithindo nyalo biro kata mana nyithindo 500 to upuonji gite mondo ne udhi kamoro achiel alwor to nyithindo moko be nitiere masomo kanyo jero. Ingini sama kawo school achiel waketo kanyo ero mondo puonjo gite. What about other subjects? Nyaka koro gibeni gimbe ginyalo somo subject machielo to wan gimoro ni inclusivity. Koro watemo kelo technology ni mondo you be inclusive in part of the learning curriculum. Actually, some wantiere kaya chani. Subjects mamoko bi. Gimbe gitemo mondo mingi adapt into technology like. Koro nyaka yar ba kuje do mondo mi wobeda lora kana Nyanza to bed kuno malach. Mana gima watemo timo. Utimo mana actually somo machuno kada basic learning kende koso udhi ginyaka gichopi university kada ngano bede doctorate gene. Okay, sani report one primary secondary. Lakini a secondary primary can nitie gik mo train milongo ni employable skills. That is kwalo ka employable skills what train jopuonjre magwa kaka ginyalo develop a website, kaka ginyalo develop what we call now the applications, the apps. Koro ka ng'eni gin gik manyalo konyo gima bang' kata ka gisetieko school, gimbe ginyalo nono yor gi mar nueng'o. Joyce gik machada kwacho gin adieri no kochajo kata siling. Okono chaja tan be no kana student and adi mana small braille to interest mana an go to the point shada. Okay. Kitsa bora nyalo wachi nikech kore ntiere kai. Onga wachi ntiere kole kata yo kichaji. Watata diri maduka hivi. Adiri manikende once nase bedo enrolled nanyalo somo braille nikech braille mana di somo then I proceed to college. Then I show interest to through other teacher or utera yire. Nidhi kaeri kikia watch mar computer kata bathe nikech ng'ato nyalo wacho ni sami tieko form 4 nikech ni sani ng'ol mar biro kitieko form 4 sami tieko form 4 saboro ni seng'eyo computer chon sama tieko form 4 koso ni gig moro amora naseng'eyo computer but ok nang'e ni kokinen be nyalo access computer. Apenji baba ng'at monyuol gi ng'ol mopogore kod Joyce ma seche moko ng'e gini bang'e obendo nyalo biro mochak kodu mochop kamoro kendo gin gibedo gi ng'eyo ni moingo Joyce gini jok manigi mano seneno nikech gin koro gini mane kaka gini timo ni ong'eyo ni gini nitie another way alternative but ng'at mantiere ng'ol man kama kaka nonyuole onyalo timo gik mang'eny gi computer moingo ng'at manigi actually ng'ama neno kwa kete sani pro ora timo typing ng'at ma ok nen below nikech ing'eni now the coordination eye and the hand but for her or him the coordination is only for the brain and the hand kori he or she is going to be much faster moingi ng'at maneno ponono ni ng'ato penjo ni to utimo gini mane joma ni onge wang'i kende koso timo ne jite tiegruok gieki
tiegruok sani pod wa specialize kuom jok maonge wang' kende nikech wanaoni ka gin sani gin ma gin gi barrier ino ka gimoro amora kaka sani eri wawacho ni corona ni owuok nyithindo ma neno ni oting'o textbook ma giodhi godo dala nyithindo mok neno ok nyal ting'o textbook nikech koting'o volumes ariyo kende mar kwano subject achiel ting'o koting'e te to osepong'o bag to onge gi gari mang' noting'e gigi te kosoe koro chuno ni en ang'o dhi adhiya kanyo ero bedo gi nyasache dala kacha koro mano ka koro en gi tiegruok mar computer to emeno ni koro wan ni wakawo computers to watero negi dala kendo mantiere gi subjects te seche marito mondo mi director mar onyisa time madong' godo Joyce ng'ato biro penjo ne ere kaka gino sekonyi Asumbi Teachers Training College kuma intiere wach mar computer mar dhi puonjori ni eri being ni in ng'at maonge kod wang'e gini osekonya ni being ni kucha kama wantiere Asumbi en mana unit okaw unit mar jomong'ol matin but en school mar joma neno koro computer no ok gi install that NVDA but still wadhi kodigi e lab ma understand matin computer nikech is a subject there and we really passing it. Nyathi moro ne ni sani eri entiere koda gi ng'ol king'iyo kamera tater losane kode. Okay, anyiso nyathi man gi ng'ol ng'ol to ok yombi to bedo ni in kod ng'ol ok en giko mar ngima pod inyalo dhi meeting mang'eny moingo ng'at ma ok ng'ol. Janyuol mopando nyathine mani kod ng'ol inyalo nyiso nang'o? Ogol nyathi oko pok ong'eyo openji penjo e ng'eyo mondo oyud kaka konyo nyathi. Tiri gimoka penje do migato mondo minyis ji yo minyalo yudo godo namba mar simu website maru gimoro amora moka penje migato mar losi king'iyo kamera ne tiri do. Okay. Sani eri kaka enable wapango gimiluongo ni virtual conference wapangi mondo mi wabed kode a physical one in March mariwo makelo technology wadhi ni mondo mi waelimisha Africa to gi Kenya to gi Africa te ni jok man gi ng'ol mar wang' be nyalo access everything kaka jok man gi wang' koro wakelo jolony moa pinje maoko mondo mi opuonjwa kaka Africans ni wan bende wanyalo timo gimoro amora mwatimo wanyalo put jok man gi ng'ol mar wang' in mind. Koro wan gimiluongo ni inclusive African inclusive conference madhi bedo godo tarik 8 gi tarik 9 mar 10. Rieko ni bende nyalo wuotho e skunde mondo ipuonj jopuonje moko mondo mi okony nyithindo mathoth nikech giduto ginyal biro luwo kod skunde ng'ato. Okay, mantiere sani eri wawacho pod wan e skunde go but madwaro ng'eyo lony ni wabet kanyo mondo mi wakony jopiny. Iyudo nang'o king'iyo kamera teri kocha contact mag inyalo dhi kaka mar conference sani eri wantiere gi inclusive accessibility wanyalo yudo wa enable.org Facebook marwa enable Twitter wan enable kasto wan gi office marwa Nairobi. Simo onge kaka inyalo gochino? Simo bende nitiere. Inyalo yudo wa through seche mogo migolo simo nero nokawi thuolo mang'eny mondo mine yud jo enable. Okay, nayudo gima nakasedhi alwora. Okay, ichopo alwora ng'ato nofwari ne dhi alwora. An gi mentor. Ne nitie japuonj mane Asembo. Mana aromo gi janyuol ne kanisa. To otuda kode. Okay. Iyudo namba ne rejeno? Seche mochako namba ne ara ni dhi simbi kar message nikech iwacho ni nyalo type moyo ng'at maneno nyaka watim manere TV kare mondo ma confirm ni te na diri koso kena diri donge. Okay, dia ne kar message. Okay, namba. Okay, kwa hiyo ndio wabro display namba nero TV penye kanyero kapono nwange bono korengo penye kanyo. Dia ne message mari wakete mondo embu nyalo wuoyo. Tabu onge batono kit makikuo kit mokuo die message mari Joyce ni message mari. Okay, director mara 0 dhi miwa signal mondo wachi gimi dano ndiki aswange to ng'amu komo tieke mondo mwanena donge. Okay, 0 signal aya wandik ni Lolwe TV gini en marwa. Lolwe TV gini en marwa. Lolwe TV gini en marwa. Zeri miwa signal sama stop. Lolwe TV gini en marwa. Lolwe TV gini en marwa. We stop. Okay? Akaw simo
Ong'e wa type kendo. Lolwe TV gini asto Lolwe TV gini en mara Shadrack mani kod wangi maneno bero ndiko ni Lolwe RV asto Joyce ndiko Lolwe TV gini. Mano ma isadiri makende ng'at ma ok nen ondike mapiyo moyo ng'at maneno mani kod gimoro amora to screen mare bende duong'. Mano wachopo godo giko mar chenro mari mar kuku mar wach adieri. Joyce oprove point ne kata bed ni in kod ng'ol okonyisi ni koda gi nyalo atimo gimoro awandiko ni Lolwe TV gini en marwa to Joyce ondiko mare mokwongo ka Shadrack pok ondiko. Mano wach momako dhoga ahinya. Mano manyiso ni ka in kod ng'at mong'ol dala kanyo ero miye thuolo mondo miyo chopi mondo miyo biro magi eki ole kendo mondo miyo tem. Mondo chutero kamana ahinya Enable Africa kachiel gi ji te momiyo chenro obedo kare kendo chiwo thuolo mar puonjo jogeko mantiere koda gimol. Erokamano amigo Shadrack kuom gino ma utimo. Erokamano ahinya osiepna Joyce kuom bende kedo kendo in suli lero mar nyiri ni gibende nyaka gitim matek mondo gichop kaeri. Akwayo ni hai maber kibedo japuonj ibende puonj jomoko bende donge. Achope giko mar chenro ni eri nyinga en Haron Otieno.